Eh. Penja poki penja. Azimio nyumore pi. Iwinjo gima Ojuka wacho. Gima mi arito ni mondo ipenja nikech gik ma Ojuka wacho gik ma ok ipenje. Gik ma ni penjo Ojuka opogore. Ka Azimio nyumore koso Azimio ok onyumore. Azimio ok onyumore pi. Azimio kedo ne jopiny mana kaka dine gikedo ne jopiny ka dine giyudo telo kata ka dine gibet gi loch. Koyier ji ni dhi e parliament, oyier ji ni mondo dhi otim tich achiel kaka parliament, kata ia e Azimio kata ia e Kenya Kwanza. Tabu ma wan go kaka piny Kenya en ni members of parliament kata wajumbe manie od bura mamalo miluongo ni National Assembly mawuok e Kenya Kwanza ok ong'eyo noketgi kanyo mondo gitim ang'o. Gin giparo noketgi kanyo mondo girepresent William Ruto gi executive e odno. Odno oketgie mondo gitim legislation, girepresent jopiny, kaeto ging'i ni pes jopiny tiyo e yo makare, nitie value for money. Unfortunately, ka gin e odno to giweyo tijno ne jo Azimio. Ema koro gidwa ni mondo check ka pes jopiny tiyo e yo makare, Azimio emo check ka bin jopiny hinyore e yo moro. Gin tek ni Kenya Kwanza and jatelo mar Kenya William Ruto osekelo gimodwa no kal to gin giwacho ni gin gi numbers gikale. Mano ok tich monego bed ni gitiyo. Onego bed ni parliament gin representative mar jopiny. Okay. Kaka mai Kenya Kwanza gi ma Azimio tiyo onego bed ni gitiyo ni wano yierwa gi jopiny mondo wa represent gi. Kapo ni executive kata president okelo chik moro manyalo bet ni diyo jopiny e yo ma ok ber, to waduto wariwore wang'iyo kaka chik no inyalo losi mondo jopiny obed gi kwe kata winj maber. Unfortunately, mano ok e gima timore. Gima timore en ni wajumbe moyier gi Kenya Kwanza paro ni gin e iye kanyo nikech William Ruto gi executive. Paro mar diedo kata dhi ng'anyo. E wach mar pend chik manokal kata kidieny mar chik manokal ng'iyo weche mag omenda kaka ibiro choko osuru gik machal kamago. Dhi konyo ang'o sani? Ka samoro ne jomoko ne nyalo paro ni winjo bed ni ng'anyo ni timore kata diedo timore e kinde mane pok okal gini mondo kale no kik bed ni okale. Kuom ranyisi ka jatend piny Kenya ti ogoye koke nyiso ni gini biro chako tich kendo ochako bedo chik. Gima jopiny onego ng'e ni ok ne ginyalo dhi e doho samoro kapok okale nikech kidhi e doho idhi gang'o kapok okale. Kokale ka koro in gi wach mitere doho ni jogi okalo chik machalo kama e parliament. To chik ni gwenyore gi constitution kuma kama, chapter ma kama, close ma kama. Kapok okale, pok okete lwedo. Nyiso ni jogo be nyalo wacho niya, mago rumors nikech doho ok tere rumors, ok tere mbaka. Doho itere evidence. Koro samo kale kata kapo ni kiny kero kete lweteno. Eka koro yot dhi e doho nikech iwacho niya, kero oseketo lwete gini, to e chike ma Kenya wacho ni mosekete lwedo ni ma koro chik. To kwa ng'iyo chik ni gipend chik kata constitution kuma kama, to wayudo ka gigwenyore. Kaka for example, ne chike ma Kenya kata constitution dwa ni mondo watim gimiluongo ni public participation. Manotim. E bill. Manotim. To pend chik for example, kachiwo example, e wach tax mar housing. Kano kele ni mondo wakel pachwa kuom wachno. No kelwago ni en levy, to sani mokalo en tax. Gigi gin gik mokariyo mopogore. Ikelo na Nakuru e public participation to end up gi Machakos. Gigo gik mokariyo mopogore maduong' nyaka dhi nyiswa ni bende mano e kaka jok manondiko constitution mar Kenya no envisage ni public participation onego tim. Mano mana achiel kende. To ging'eny mopogore opogore. Weche mag udi gin gik mobedo devolve e county. To koro waneno ka ichune gi malo makoro jok mokawo gini dwa gero en national government. Onego doho maduong' odhi owachnwa niya be en ratiro. Be katiba ma jo Kenya nokalo 2010 oyie ni gima kamano timre. Nitie pend chikego mang'eny mabiro dhi e court. Apenji Ojuka, dipo ni sirikal ni kelo ni ji magwar ni punda koso punda ni magwar. Wadhi e participation ka en magwar koro en punda sana.